Kambi mar fwambo mar All Media Services osidhi kuom timo makare e siro tuke okenge mopogore opogore gimomiyo giyudo mich mar nyadhi mar Ushirika Award. Mich makamano mikembe makawo ting' masiro joma nikod mich e kit tuke kod drama mopogore opogore gimosemiyo sekta mar drama ogerore okang' mamalo. Loch makamano nyiso riwruok mantiere kind ute fwambo kod sekta mar tuke kod lony mar loso gik moko gima medo jiwo ting' ma kembe nigodo e kungo kido mar oganda. I want to thank you for trusting us in terms of promotion for the local arts and the creative economy. And on behalf of Raw Media, thank you. And the organizers, thank you so much, and God bless you. We started the award to celebrate the best actors, the best directors, the best producers, the best set designers, and all that. To the winners tonight, congratulations. You are the Kenyan Theatre Glitterati for 2026. We pray that you continue scaling those heights. We pray that you continue scaling the heights of success and maintain those standards. En puoch gi pak ne Kambi mar All Media Services. Chenro ma juma ka juma